Kapod wantiere weche mag siasa, ogai ma DCP Rigathi Gachagua omako ni en kende e kweth maketo piny owacho tesre mabende en kod nyalo mar golo jatend piny Kenya William Ruto e telo e yiero mabiro. Mago yango kawuono e kaunti ma Kiambu kama ne yawo PC mar duond burano. Kamano bende jotelo mamoko motelo ne duond bucha mamoko oseyo jotelo mamoko magiwacho ni ochayo Gachagua kendo ok miye luor moromo. E limbeno, Gachagua omedo mako ni en kod kwan mamalo mag joluto ombulu kendo biro medo miye mbi makare mane oyudo loch e yiero mabiro. Wangapi wanasema Rigiji atafuta kiti ya rais wa Jamhuri wa Kenya? Ukipiga hesabu hiyo ni kura zaidi ya milioni 7. Hiyo ni kura ya Rigiji na Murang'a bado. Mimi naenda kukaa chini na ndugu yangu Edwin Sifuna akuje ashikane na Rigiji, tutoe ujamaa hapa ambao waliuza Roreri. Mimi nikisema Harambee unasema fagia. Wale watu ambao tuko nao United Opposition, sababu kuna wale wameanza kuleta mchezo ndani ya kazi. Because Matiang'i is a deputy party leader, is not a party leader. Na kwa hivyo tunasema kwenda mbele Kibagandi na Onyonka. If you want to severe relations with us, we will be willing to do that if Kasongo has bought you.